bende nyakwara Mgajwanga oro. Awinjo bana pachi kotenre kod penjo ma bende Cleophas no penjo. Mar weyo makno. Koro mano to kaka neno weche dhi to ana nyalo wacho ni aweye lakini poda medo weye. To gima nyalo wacho kanyo en ni ka in kamoro ni oketi ni ipuonjri. To puonja ma kiwuok kanyo to ing'e tijno. Ok ni puonjori ni ka in gi pachi moro ni kaduogo to adhi timo modong' no. Ka kuma natime internship ma en Royal Media. Chieng' moro ne wan gi of course events mang'eny. To iyudo ka koro ng'at ma puonji ga pile cha. Kawuono odich kamoro. To tich be onego bed ni timore. Koro ayudo ka an gi a fellow intern ma koro tijni odong' e lwetwa. To chieng' no wanyalo timo tijno. Koro anyalo wacho ni ka an kamoro ma puonjora to akete pacha te, akete teko na te mondo apuonjra gini maka wuok kanyo. To kaduogo ni aduogo manyo tich ta aduogo manyo gima ang'e timo. Aparo ni mano ni kare nikech ni winjo kata na Madam Lilian ka bende na wacho ni thuolo mag tije kapo nono ni yudore e kembe samoro jadew jok mana tiegre. Aparo ni en puoch gi paka luwore kod tich mitimo. Morin awinjo ni pachi kaka janyuol nikech ni loso kotende kod skills ma bende nyathi nyalo bedo godo e tich kama bende samoro